Jakom kane giwuoyo wach mar broad based. Yes. Ne giwuoyo mana mar chungo Kenya. Onge seche ma jakom nosego mbaka ni yiero mabiro ng'ama chung gi ng'ama ok chung. Sani ji go mbaka mondo ochumi ma Kenya ochung malo. Mondo ja Kenya ononge matimo. Ginto gigo mbaka ma yiero. Tang'isi ni kidwa ng'e ng'ato ng'eyo osiepene. Kidwa ng'e ng'ato ng'eyo osiepene. Winjie mheshimiwa wacho kae ne en gi wuoyo gi Salasia. Koro kidhi wuoyo gi Salasia ilo yombo president nade. Madonge koro inyiso war kara ni kara kamudhi cha ukiya mutimo. Ema na wacho ni Kalonzo koro chomo ni ore dhi wuoyo gi Salasia. Ni kago president. Kati be kirango Western Kenya. Salasia nyalo loko piny mabed ni kel kura ma Kalonzo. Donge bro neno. It can never happen. Ibro neno. Ada no bed gi argument matero mbele. Adire mantie anwe ni kendo. Kaponi baba okchung. To kadi po no wacho ni oluwo tok William Samoei Ruto. To kapoko ya station Ruto e president. Nike jo Kenya ng'eyo ni kama babo ochomo. Mo wacho ni mayo. To yo no ber. Andang'isi ni jakom nyodonjo mana yo makelukwe mondo jothuro no dongro ke Kenya. Ena only less than 2 months. Kachop December ibo neno pogruok. Kapinyo kwe neka wanda yedo nye serikal. Idusha deka ngwen kende oseduok nengo petrol piny katento derio. Stima nyecha chendo karwa Kibera. Obiro molando ni wach stima ne buru tieko wachne kabisa. No dhi moshughulika wach ma stima. Karane aonge gi transformers. Adhi aromo kode. Okonya gi transformer. Magi mpaka mwagonjo piny wayago mpaka Kalonzo chungi msalasia. Ni Kalonzo president Salasia deputy president. Mago mpaka mwawerego. Jera kiki wuondo ji. We wuondo ji. Apenjo kama. In the event ni samoro Raila Amolo Odinga wacho ni koro we okodwa siro ng'ata achiel kachiel en ja Kenya. Onyalo timo mano ok onyal timo. Kwa wuo kuome ni mane gimodhi timo kata gimoko dhi timo. Wacho ni koro jotelo ma wantiere godo chunge pap. Jatend piny William Ruto chunge pap. Maybe kuom ranyisi Kalonzo chunge pap kamano. Gi kaka piny chalo sani. Iparo ni nyalo bedo gi thuolo mayot ahinya kaka gik moko timore sani mheshimiwa Jera. Duoke ni. Nitie wuoyo ma ji wer ka jedhi. Yes. To nitie bedo piny ma ji bedo piny koro gombaka ni kiriyo 1+1 en 2. We moro ma ji weri barabara ni 1+1 is 11. Koro wuoyo ji bedo piny mesa en 1+1 is 2. Ang'isi ni candidate mar William Samoei Ruto. Hey. Awar. Jera mheshimiwa Jera awuori. Awuori. Dongo wo discuss Awuori baba. Ruto ni osebedo MP terms adek. Osebedo deputy president higni 10. Sani en president. Kalonzo egigite osebedo MP term koka dek tangwen. Osebedo deputy president, vice president, ma okodhi olari debe gi ker mare. Ogwele ni bimaka na kai konya ng'at moro ma yakom kai. Koro oonge authority ma wacho sayere ka. Ya, iloso marach manade yawa. Iloso marach. Okay. Koro ka ji yiero. Ting'io experience mar telo nikech ng'eng ng'ata moyier gi jopiny kata mnuve sani. Kose yieri bang' 1 year ichako goyi. Koro gibitimo maduong' I make sure ni igoyi to deliver. Igoyi to deliver. Like sani ji wako masha. Ina dirani shan gi problem. But onge ga gima chakre ga mayot. Okay. Nyaket maino miket teko mari te mondo gino faulu. Okay. Ka gino faulu sani sha uchako tiyo. Michiedho ji maber hospital. Barabara loso. Ogero ute mag affordable housing ka. Jedonji ute no wachango kendo. Gima kweri no kunyal timre Kenya kae. Jo Kenya asada Kenya kama neno. Ni oginyal yiero ng'ama kabundo moch to ringo doki ot. Idwa ng'ama tuon mako chung. Andang'isi kapon baba onge ka wuono. To Ruto onge ka wuono. Natembea nyalo bedo president mbele Ruto. Mbele Kalonzo Musyoka. Nikech Kalonzo okia samo strike ye okia samo defend. Bwana ni owuondo ji.